qualify ng'eny moloyo mo qualify. Kama gintiere ng'ato penjore kacha ni ochuno to gin gik mage monego bed ni irango karka ng'eni kinde mabiro ka ng'wa dhi nyime kod twak ka ng'aduogo iri ang' ilernwa ni chenro mag oro kwayogi gin ga mage ma po nono ng'ato nyalo wacho ni an sivina ochiek kendo romo mar miya tich nikech kata kawuono nitiere groups moko ma wantiere ma tije oor ng'ato penjo ni an ang'o ma oro kwayo ka tanoweya ng'ama chielo bed nitiere karka. Samora abiri kendo kama ibete iseoro kwayo mag tije kuonde mathoth kama gintie kama nitiere mano ma bende inyalo lero ni nyakwara Ramogi Jwang' gima nomiyo ichake ka gik mamoko bende dhi nyime weche mag pur kod mago bende mag timo ohala mamoko. Oganda moko nyalo bedo ni ok ochopo e rang'iny moro monyalo wacho ni ondik kata mbalariany modhiye TVETs moko modhiye samoro en mana ng'ama notieko secondary mare to koro wacho kanyo ni aya tije teme lando ondik mana kanyo ni dwaro mana ja degree kata ja diploma in related field kata lony mare kantiere karkacha. Nitiere tije moko ma pod oganda moko nyalo timo jok ma osomo mochopo e rang'iny mag degree no motieko kata jok mochopo e form 4 motieko jok motieko e klas 8 jok moko ochopo e klas 8 tijgi duto gintiere kendo gintiere kodwa kose en tich moro wacho ni ichako gaja wacho ni tije gi nitie kaka oganda onego bed ni yudogi ema koro bedo mopogore opogore. Rowere bed gi paro machalo nade kotenore kod manyo tich gitiyo gi tich mantie abro doki kama kane wan e skul ne watimo gimiluongo ni matrices ng'ini gini jikia ni itimo matrices ni bro konyi nade kata kitimo board mass ni okonyi nade piny kitimo algebra konyi nade. You see, that is not the point. The point is kenyalo paro to kenyalo solve this equation in life. Ibro yudori in such a scenario makoro you have to solve something, you know. That is why ipuonje gi in school solving problems, you know. Watch teach aparo ni king'io karatas wach kata ni degree diploma okapar ni karatas ni mami teach. Yes. Nitie ng'at miluongo ni Jalango currently an MP Malang'ata. Nitie chieng' mana I was going through his journey mano wacho ni mano ndike teach gi KIS 100 noonge kata karatas but Caroline Mutoko ne dwaro ng'at margi masters kende. Jalango ni do tijno nade, you know, solving, problem solving. And kin shida mora always get a way out. And gina momio a lot of people tagora ahinya kawuono kana biro ka nitie nyako moro ma amiyo lift nodhi Hurlingham ka koro openja gimoro openja niya Samora koro anan gi degree mar procurement tich matimo is totally different to sani koro adwa aparo ni ahero IT moloyo adwa timo IT. What is your advice? Indiduoke nade mano koro ng'amo timo degree e lony mopogore to koro sani tich ochopo koro da timo gimotenore kod IT koso da timo yo machalo ne bende ni gimoro manyalo rekoso nyalo bedo ni mai gik mano loso kata juma mokalo kata chakruok mar juma ne itimo course moro nikech nionge kod paro kata kony madwarore itimo course nikech janyuol itimo course ne ng'amo opogore opogore koro iwuok oko tich onge nyalo bedo ni mana achiel nade mantie penj no okaduoke acho ni mani penja kosi ni para gimoro nikech anisa ni okanyal duoke penj no ni bro duoko ya duoka because again seche moko moluongi university mani course minyalo timo ne timo marach KCSE okay do grade mani dwaro koro you want to punish yourself idhi timo gima tek mokiero koro you are outsider ichako nade. Ang'eyo ng'at mosebedo oko for 15 years
otieko campus ma owachacha ni onge tich, to bende ang'eyo ng'ato man gi diploma mowuok oko to yudo tije kama. Pogruok ma kama biro kaluwore gang'o? Problem solving. Nyaka ibed ng'ama nyalo kelo lokruok kin tich ma itimo kata i oganda. Yes. Mag paro kanyo gi Samora. Ng'e nang'o duogo mondo mi ang' wayudane paro mathoth ahinya